Lauchiel kende mar rowere manie kind higni 13 nyaka 17 e piny Kenya emoyangi ni nyiso luor ne ji kod gik moluoro gi bende. Maendi kaluwore kod ripot mane ogol kod riwruok mahawa 70 maok mag piny owacho e bwo riwruok achiel midendo ni reli manoketi ayanga e boma ma Nairobi kawuono. Kaka Judith Omondi leronwa, kipimo kod pinje 4 mag Afrika ma ugwe kamoting'o Uganda, Tanzania kod Zanzibar, Kenya emoting'o rowere maonge kod luor mathoth. Ne en romo ma okuongo e Afrika mane obagi e boma ma Nairobi mar twak kod migepe mag somo e pinje 4 kama oting'o Kenya, Uganda, Tanzania kaachiel kod Zanzibar ewi kaka gibiro bero somo ma okwako ng'eruok kiin, tiyo kanyakla kod jomoko, tieko midhiero ma ikalie kaachiel kod bedo jaluor. E lipot mane oketa yanga odiochieng' ma kawuono, rowere manie kind higni 13 nyaka 17 e piny Kenya okoyango luor ne ji kata gik manie alwora maggi kipimo kod pinje kaka Zanzibar kaachiel kod Tanzania. Piny Zanzibar ni nyime kod atamalo 22, Tanzania 13 ka Kenya to ni kod atamalo 6 kende. Bende lipodno ne okolo nyalo mar kedo kod midhiero mag paro ka maromo atamalo 26 mar rowere mane otimnegi nonro e pinje 4 go ok nyal kedo kod midhiero mag paro. Kata kamano, atamalo 51 to nyalo paro yo mar tieko paro mag midhiero mayudogi. Kopogore kod somo mar klas, bende ber ka rawera bedo kod nyalo mar ng'eyo poni gimoro nyalo kelo ne midhiero kata ooyo. E lipod reli, yangore ni atamalo 33 mar rowere manie kind hignigi thagore yango kind gino manyalo kelo negi chandruok kata ooyo. Atamalo 5 mane otimnegi nonro mane kod nyalo mar yango chandruok magin go. Our adolescents that we assessed were aged between 13 and 17 years. They have begun the journey to where they need to be. But a majority of them, more than 85%, are not where they need to be. So only a few of them, around 15%, are. In problem solving, we find that only around 5% are at the highest level. Life skills are one of the key competencies that they look to instill in our learners. This team has been able to go out into the ground, go into our communities to be able to learn how do we then evaluate whether what is happening in school, those skills that young people are actually getting them in our homes. Migao mar somo e piny Kenya, achiel kuom migepe mag somo mane oyuoro e romono, osingo mar tiyo kod lai manyien mar somo CBC, mar neno ni kit lony mar somo ni olandore kendo ngima mar nyithindo lokore. As a ministry, we have invested heavily in implementing the competency-based curriculum and other education reforms since 2016, which prioritize the acquisition of core competencies that include problem solving and critical thinking, collaboration and communication. Piny Kenya kata kamano ne onyiso duoko makare lony mar weche somo kod ndiko ka ipimo kod pinje mamoko. Atamalo 43 mar rowere e piny Kenya nyalo somo kendo ndiko e yo makare. Tanzania luo, Zanzibar ka Uganda to ni kod atamalo 18 mar rowere manyalo somo kendo ndiko e yo maber. Geno nitie ni lipod ni nyalo bedo yo ne bero ngima mar nyithindo e pinje 4 gi ka migao mar somo riwo lwedo riwruoge gi maok mag piny owacho. Judith Omondi, Ramogi TV. En wach malich ahinya. Koro ne tim nang'o mondo rowere obed gi